Kamachielo ni director ma ochung' ne chenro mag oganda e kaunti ma Siaya, Miada Nyawade, ojiwo rowere manyiri mondo mi opuonjre loso taulo mag ria ka osingo kony kowuok kuom riwruoge mamoko kod ikruok mar sirkal e kedo gi weche mag kit chwech kod chenro mag jiwo joma mine. Kolose kinde nyasi mar dhialo odiochieng' ria e skul sekondar ma St. Alois Mbosie e kar chung' od bura ma Ugunja, owacho ni ginono moko kuom weche mabiro kelo arita makare ne mine kod nyithindo moloyo to nyithindo manyiri. Director mar riwruok mar Ugunja Development Initiative UDI Aiza Ochieng' ogolo paro mar keto chenro mar chiwo taulo mag ria e skund nyiri mag primar kod sekondar. Jara chenro e riwruogno Ruth Otieno bende olero ni nitiere dwaro mar bedo gi twak ma huyanga e weche mag ria. There's a lot of resources mawango e dala to okwatigo. Chunya ka ento naparo lewni mokwatigo mantiere ot mwanyalo kawo to convert into something that can absorb remo. Wan kane wadongo ne wan gi situation ilano. Ang'eni the world has moved, but as we wait for intervention kata mondo wabuild resources like sanitary pods, gimwanyalo geng'ogo remo no e ot ok nyal tamowa. Wariwo joma miyo gi joma wuone mondo watwag kanyakla mondo wa ensure ni joma wuone bende nigi gima ginyalo timo mondo gi support jowa manyiri mondo wabed gi environment kata thuolo kata nafas maromre e yore mag somo. Jotelo mag skul ni jotelo chairman mar board sebedo migawo mbele mar konyo nyithindo manyiri e sanitary pads kendo higa otimo kama adwa na kwajo moko be manyalo konyowa mondo konywa gi gigi mondo chwo manyiri kik donj e lwet jogo madwa kawo advantage margi.